ni pokalo chiene jumba achiel ariyo adek mosekadho nwaneno kanyo ka speaker mano mar od bura mar National Assembly mano Moses Wetangula noywak ne doho e pachoka ni doho osebedo kata mana ka block chenro mopogore opogore mago mag dongruok mago mag piny owacho keni kaka okiline ne machal nade doho no hinga ne dongruok e pachoka. Definitely, Doho is slow to understanding the process. My court, because of backlog, because of judges or magistrates are not taking time on the land very fast. It is important need to refresher courses, or it is important nimondo what made the judges mangen. It is important nimondo what you timelines man making decision. You know code case matin kamar cybercrime no. Onego bedni wacho ni case ni wado yale within 2 weeks watieke. To gino do put the court for 1 year. Sama 1 year ni by the time magibiro yene chikniti to nyithindo mokoche manitie internet also lots of new strategies magise lots of new strategies makana chike makoro uloso gi are not effective bro dwaro chike manyien to chike manyien go beko losi kendije kite record kendo bedo blocked. So we focus wa philosophy wa onego bedni wadwa ni mondo wa protect society of protecting individuals and then civil society. I spent a lot of time in civil society. Civil society marwa onego bed proactive. Onego bed ni gima watere ringo go watere court. And be protect your pin as oganda te koso en mana nikech wagore gi sirikal koro nyaka gima ma sirikal otimo kata gima ma parliament otimo to nyaka watere court mondo wa block. I think mano is a conversation monego bed go emomiyo amor gi gima nyo president wacho kanyo romo gi court nyoro nyo wacho ni sirikal tero chik mar public participation mose bedo ka ko delay mondo wabed gi a very clear mechanism kaka jo piny chiwo pachgi ok ni ka chiko se losi ino mi chance ma chiwo pachi to kri chiwo to longa sadi ni diko ni an chik no kotingo pacha to kane chance in go so chik no bro nyiso wa clearly kaka jo piny onego chiwo pachgi mako kichiwo pachi to kidhi block the process ahead. Yeah, that is my view. You mentioned a group more is very insensitive to this country, and they are going to put us more into problems than